Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' mano mar ODM. E oboke mar jandik duond buche John Lorionkou, Sifuna ne ok ochiwo nende kaka ne dwarore e thuolo mane omiye kaluwore koda dwaro mar chik. Bende koni ODM ne oluwore kod chike e kinde golo thicho oko Sifuna kaka jagoro mar duond burano. Jagoro ma Kojolo ma ODM Catherine Omanyo koni Sifuna koro ni thuolo mar wuok kendo weyo ODM gi kwe moloyo siko duodo e duond burano. We are also waiting for the registrar of the political parties to give us our stake, because at the end of the day we've been patient enough, we've listened to both sides, we've given him enough time, but we cannot keep waiting for one individual to decide what they want. It is good that he has finally decided, and we had already released him anyway, so it is well with us. It is time to move on, and we already did. So if he has finally realized that actually it was time for him to do the same, then nobody in Kenya or the world can hold him back.